maintie Jarama Lolwe TV en kine makare ma indie nchema mar kuku mar wach kendo arwaki e yo makende. Odiochieng' kawuono weche mondo rango en ikruok makare ma IEBC nagodo e weche mag tawo yiero kochopo dwe mar aboro. An kod jalony kaendi e weche mag yiero mabiro sebiro kod IEBC e thuolo mathoth. Biro nyiso nyinge gi kaunti moa kae to achiel kachiel wabiro rango ni to ikruok mar yiero chalo nade. To weche mawinjo koni kod kocha manogol kod kweth mar NASA ne ballot papers ne bedo printed kod osiepe piny wacho wach noero nyalo kelo onyiso nango e ombulu ma oganda dhi kochopo dwe mar aboro. Arwaki studio. Ero kamano Ni moso oganda wa nyisi gi nyingi kod kaunti mari. Ero kamano oganda maluo. Nyinga en Kennedy Osutwa. Ai county mar Homa Bay. Yes. Ndewa constituency ratanga kanyo. Koda lumora ni budala. Ero kama ken arwaki studio kendo kaka jamolo nye weche mag yiero koni kod kocha juma mokalo ne wantiere kod week mane IEBC nyiso kaka gi ikore ne yiero mar dwe mar aboro. In kaka jamo sebedo kod IEBC bende ngamolo nye weche mag gombulo. Inyalo wacho ni samo wachopi ni wanyalo wacho ni piny mar Kenya ni kanye in terms of ikruok ne yiero mar dwe mar aboro. Ero kamano Jeff. IEBC ne nigi ikruok maber. Nikech BVR Joseph Nyisoa jomo bedo registered. Yes. Ikruok mar ariyo magidong' godo en mondo mi bed ni koro BVR gitero kuonde mondo idhi time yiero mondo jogo kura. Yes. Tabu mantie en tabu achiel ma pod wan godo. Wan nine gidagi gimiluongo ni alphanumerical data ma negi alphanumerical data negi tamore gimiluongo ni biometric. To still giwacho ni both can work. Yes. And so far kang'eyo gima giwacho nyoro giwacho ni biometric ema pod gitiyo. Kofel kore kikelo alphanumerical data. Mano nwa yiego kabisa. Tabu mantie masebedo kawacho ka. Yes. The other time kana ni penja dito IEBC chalo nade. Tabu mana IEBC gina adek. Mokwongo neno local commissioners to ne ko local the secretariat. And Kenya lo no wacho na mana wacho kana kuno secretariat ko olel masamoro loyo kana ma the commissioners mano dwaro mono local. Mano tabu mokwongo. Tabu mar ariyo and instructions oningo bene IEBC uwoke office gi to gikono jopiny gima dhi mbele. To bedo very funny ka one side of government ema koro dwa bedo gimiluongo ni mouthpiece mar IEBC. Mano tabu maduong' mogik. Tabu mar adek en ni tok go kura. Yes. Processes mag okura gi tok goe transmission mar results. Makanyo to ng'enyne ni e court. Yes. Nike kisegoe tiro transmit na mondo mi jiunge ni kura osego. So taba dekege are major. Processes gi are major. Changes monego bende timo gi. Nyana no ka gichako timo gi. Giriembo head mar IT. Yes. Gicha giriembo jo IT go gisedemo kura dek. Yeah. Moro to jo ama ODM mano miyo nikech en ni released to chako change rwako joge in the system. Kata sani there's a lot of the areas e Kenya ma pod nying ng'ama ne jo ODM oro onge. Nikech IT no rwako nying ng'ato no. Ero kama nyakena rodhi achiel kachiel e tabu mokwongo mewacho kaidi ni wach mapek kaidi ere ne local commissioners to secretariat ne okoloki. Okang'eyo ni kin commissioners kod secretariat jok mage monego beni chiwo instructions ne joma moko. Aparo ka commissioners wacho ni ABCD monego beni tim to jok ma gin e secretariat level onego beni winjo gima wacho kod commissioners. Maiso ni they should be taking instructions from the commissioners. Tabu mantie e kambi ntie board. Kato nitiere ng'amiluongo ni CEO. Yes. CEO ema manage, ene motemo the management. Board chiwo the guidance. IEBC nigi commissioners manyocha no rwako manyien. Yes. To still in the real management of IEBC nitiere ng'amiluongo ni CEO miluongo ni Cheloba. Cheloba ni is older than all the commissioners mantie IEBC manyien.
and nikech processes no se chakore nitiere mano separo ni di gol jogi motimo ahead of them. The main problem ma wan godo sani ma bende jakom osebedo ka wuoye and the printing of the ballot papers. Gimo mi wuoye nikech at some level Choloba no se yokawe mokete to a level mo bedo his own property. It was never a Kenyan thing. Mo negotiate ma tendering processes go kode kaka no go benegede. Ma o squeeze ma time odi obedo matin. Ma koro the processes of the tendaka ok nyal bedo. Koro mae tabu manitiere kuom jomiluongo ni jotich mag IBC. Two, ni neno kanyo otemo oro because he's the CEO. He's the one in charge of all employees mag IBC. Ni neno ka kuonde nasa nyo ori ji machalo nade. Kuonde manasa. Ori joma akabinde mamoko. Iwinja. Kigoyo picha lute. Giluya te. Ena ida jakala njiri kata kuyo. Mano is the RO mar constituency kata RO mar county. What does that tell you? Dipani ma indi no temo kod intention moro mupondo moko ne. Intention mupondo and ni there's perceived and the perception ni strongholds gi. Jomoko dwaro kura 1,100 kende pa constituency. Dwaro kura 1,100 pa what pa county. Ni konyalo no gimoro kata ma 1,100 kata 1,500 kata 1,300 e county to rome kata medo gi kare. So we think this was intentional. Because why? Very many people applied. Does it mean that you must be either Kikuyu kata Kalenjin, monome inema mono chelobo ndiki? To kose ndiki, there should be balance. Ichi Kikuyu. Mana gima constitution wa. No, you are watching look at the social media ka Uganda bende wache paro ni mano angomo yo nyako timre kamano. Gima nyako timre, ngama kwalo kura NRO. Kar RO ka ndiye makura ilale. And mane ngama be nyalo lande. Because the constitution allows only the RO to lando. And RO gima RO lando karo lando mistake. I've been an RO over constituency and I know. Kadi lando mistake. Tinongo yumi wuku godo kanyo minyalo ya godo ni mi wugi mite. To ngama maki kendonge. Ni ngama odich ni gima ne lando no is wrong be a court. To court ma compelling. To court be compel court wacho ni chako kwa nuru gigo onge kame make aro kata diango team mistake today Maiso ni gimoro moro lando chamane gimi biro tigo and mane momine no ka joka wacho ni kare koro the ultimate man woni golendi should be from the polling station mama no to biro bedo ngamino ni pio ni to jagweng no kolande to koro gima pio cho lando koni go bedi pogore gima RO biro lando at constituency level kata county level kata national level like national level RO ma national oni go bedi ni en chabukadi ang'eyo ni wach ni nitiere nyimdo kendo kona gubeno wach mathoth lakini gima dwaro mondo ichiw no ler makende en ni tabu bet kure ka kura mogo kanya dhiang e wuod ma kanya dhiang wuok kura apal to mano e gima nego bene lando gima nego bene bende lando e national level kai tabu wuok kure kadi poni an kana jefane aro talano ne en apar kai ni to malo kuja bochako lane ni en apar ang'o miyo tabu bet ni oweyo kikwalano moro nyakwalano wana kuja an interest is sabo whose interest kanyo nyinga ilone junguna ni tera na ro mandewa I have an employer manyo influence on mio kela ndewa kaka junguna so interest no biro serve en ngama the piper ngama nyo kela ja so interest ne madena winjo wachi no ka bi winjo wachi ni ngama jagwe so my momeo it is up to jowa mondo mi dio rit kura kako lande no e kako make sure no lande kendo to kobedo mpogore to kijele dike 2013 ne jione 2017 ne jione dike jiogo koko bange to klendo kaeto the other thing makero nyalo konyo and media I'm happy ge one of the media branches Mr. Masharia kano wacho ne is able to put satellite in every station that one will really reveal what is happening per station mano nyalo kono ni kano hoye kama to tabu gi the employees and ni ngama okelogi kanyinga ino ni keprono tane man dewa ngama no kela dewa
instructions ne manyaka no e manyaka lo mane tabu mare employees ero kana nyake no sutwa to bro de yo matina ko duga chiel ka chiel to bro rango ni bende nitie report mano gol kod KPMG ka wacho ni nitiere jogo mbulu mano setho odwa rango ni to gito nyingi igolo sadi to kose gol nyingi to bro ng'eyo adiere ni to jok ma dhi tho kata machiegni gin to wadhi tiyo kodgi nade e yiero moganda dhi e dwe mar aboro to rango ni to ballot kam mano mi weche mag loso ballot papers giki mabende ndi wuok Dubai niri NASA complain gi ywak ni kaminieri ong'ere kod sirikal pacho ka wadonge ni to mano nyiso nang'o ka oganda ikore ne yiero mar dwe mar aboro. Kamano moro maintie jara Malolo TV wachako duoge kinde mar ariyo sanire warango weche kaka IEBC dwol mochune ta weche mag yiero ikore ne yiero mar dwe mar aboro mabende koro dong ndalo machuok kende antire kod jalony weche mag yiero pacho kaendi mabende en studio kandi bro nyiso nyinge kae to dhi nyime kod twak machalo kaka chaka rwaki studio yiero kabano nyiso ganda wa kendo nyingi mondo wadhi nyime an Kennedy Otieno Sotwa wuodo ma Bay County na Tanga kumbwa kanyo oluongore dala ko jode member ero kona nyakena ko duogo e thuolo mar ariyo sa dhi matek no kanitiere report mano gol kod KPMG kage wacho ni nitiere jogo ombulu ma nosenindo por gintiere e register okang'eyo ni weche mag register cleaning chande ne onego bene time karang'o to ka osetime to kadipo ni oganda mamoko bende ngimagi ochako lal e kinde mwadongo nyaka sa yiero ne gin to idhi timga ere kaka idhi golgi e list mar jogo ombulu Jeff KPMG onge gimotimo at all. In the last election, yes, they were get 10 million voters. Jomano go kura were 12 million voters. 12. Meaning ni 2 million niti jomano setho. Mano chungo mo go kura. Negi chiero ke lingo mbolo. Chiero ke lingo mbolo. Aito kidoke. Ad gilingo ne ngata di the president kende. O gilingo ne MP. O gilingo ne the senator. Senator, women rep, governor mano ne ogigo. Gilingo mar kiero kende. Kende. Kaito kidoke bu. Kidoke bu. Kidoke dagiwe. So 2 million voters emomiyo ineno ka tender mar ballot cha. Yes. Be ne dware nikech nyaka go another 2 million mondo be coincide with the 10 dead. Yes. Ka. Yeah. Makata kitere court to give the stamp approve. You understand? Jogi paro mondo waingwa matin. Unu ungiyo sane to gito to calculate mbele. Onge gima KPMG otimo Nairobi alone. Namba manyo ginwango kia 100 and whatever ja. Mano Nairobi alone jomo seto Nairobi. And remember, Kidero refer them to statistics. Yes, yes. Yeah. Jomo seto Nairobi are more than the namba manyo gigo no seto Kenya. And jomo seto ginyo nigi votes. I've lost my dad. Akiako na manyo gikwane. Yeah. Yeah, manyo nigi vote. To jomo seto ate kwe mwakende area chielo. Onge kaka ginyalo bedo. Elufu moko pira rio pira dek pira boro manyo giwueka. No. You have done nothing, and I believe Kanyeri Mbo, the IT teacher, then you could release the information. Talking about the IT today, can't okay KPMG may result tomorrow. Yes. How? Don't have to tell you put you information or put you in the register as it is. They need to go back and do the work. They have done nothing. We have over 2 million voters, most thought, Magingiri to cheer. And by coincidence, Gimana Jogedwaro is very simple. Nick 2 million ni Odonjre, give it 2 million. Modi Ogo Koja. Yeah. Quality of staffing at some level. That was the aim. And by the way, not you very well. Ewe Koko and Karasani, Kao Cheloba or Loco the tender. Yes. To put you the Madonio. Kao Kolok tender Mika Dubai. The Jokumbi around 7 million. Yes.
to umi miyo 10. Suppose miyo 10 to they are able to staff 2 million clean extra, meaning nigi juko. Anamana kaka nigi juko. Na 2 million magi juko wako ni ose kiewe chuth. Mandi kio mapema. Kunde moko nya donjo to kuno transmission. Yes. Ka ego through alphanumerical data, titingo gi manual, ti maigo gi thought, ti lande. Look at South Africa. Yes. South Africa has a permanent tallying system. Yeah. Ma gima donjo ji teneno kako donjo. Onge ngama tingo paper manual mabiro godo. Transmit from where you are or donjo ji onene kati land. To mano ok nyal timore Kenya ka. It can happen, and I've always said this. Then in 2013, the preparation and what we learned in Ghana was very simple. Jeff. No learn in Biro Kenya. Only we made a very big screen in every tallying center in the constituency. Malando mar president the constituency no. Malando mar Natangate constituency no. Kind of the same transmission Emaniki national. Yes. It never happened. Quick last minute, I was an RO. There was nothing. It transmitted nothing. Yeah. The same confusion, give the delaying tactics. Mano mi winjo ka kore wajo ni PMG kataka ilu namo KPMG and area bongatia ka wuro mi kuchi information teto to city ku teach. What you teach na teto come information. Ibiro data in my company. What am I supposed to do? To give you papers to audit, is it? Like in some biro yunga gimingeyo. Ibiro malo gimana tengo temingeyo de audit ka people kama kama. So how come poka me the documents to say what are the results? You know again. And so the main results when again go. Nege nige mari mko gore kata ni mara IDC. Ine noka chabukati riyo nyi chali okutiyo. Or some regular information don't have to say what the result. And more audit ni yudo makanye. Source name man. Yeah. Let them go back. If they were paid, Kenya have a right to demand. Koro gimado ni mwanda penye ni Naminjo kami gosi udinga na yu wakni kambi madu bainiri utudore kod apisas madongo madu penye wacho. To gimabina na kodingo kwa kanyo ene ni kikwa wachi ni thuolo onge. Kikwa tengi marachi ni kechwa wacho ni thuolo onge. Watema gimaber thuolo ni tire kineka kina. Iparo ni thuolo bendo dongo. Mainyalo chako wachi ni woyo kami mano metenda mar printing ballot papers ni rikoro wamae wachako mikami moro. Bende wanege time. To me, my boss Jaloba is just not smart. Kanen smart. To kano said the gimano kongo temo no de ovinyo de kamine. Yeah. Killing kai to no influence from State House. To State House and influence ovinyo de kamine. Gimano ne kongo temo ni no kongo your position machiegni. Mado kona me mado bas kano ngariek. To winyo record gene mae gimodo ne modo be watem. Nige gimodo ni time taken for tendering. Yes. Manoto, it can always be bypassed. Can the two parties can agree? Gilumbre to give you my kambi mwabe kambi ma neutral. Yes. Tokeneka kambi ma ilumone Bujarati kataka Aljuraini and based in Dubai. Yeah. But shareholders are Kenyans. Kenyans. Morally butuka mechigni kabisa. Kenyans, a very few meters drive from here. Giki Noma director Mara Jurai. And a relative to State House. Yeah? Is a director. You injured. And a director Karamari Ipsos, Gimuku, Makelolo Walk. I'm not being Jackie Tudego. Okatudego. Manadi, Makedor evidence, Tami is the same director. Yeah. Koro Ipsos Bukiyego. Okay, Kakiti Waber, director can be anybody. To get him an Waber. So I'm telling you who the director is. Make the check from Kampa, the Attorney General's office, you don't want on my end. So in only you are Cosmino Kabede, Ningini, Lueu Maber. We are still having 2 months, Jeff. He paying your cut time is short. Yes. To me, time is not short. The cage, you know, and Kawuna and Momiaten. 30 men are not pen. When you know ballot boxes, ballot papers are D. Yes. To Wagole Kaka and ballot papers Nadi. Katomia Kenyan. Yeah? South Africa, I'm going to Kenya, I'm going to Midware. Of picture Jeff
kaka president riedogi tigolo ballot box achiel moting'o wete ballot paper achiel moting'o wete tama miyo ok nyal semegi jakenya trust yeah trust and I believe there are quality things minyalo time Kenya ka the problem is the trust and again the other problem any the CEO no sengere gi jogo mositudre gi State House and no thought ni ok bifwenyo to wan wang'e chon Jeff mano man wakoni ni tabu and Jeff nyalo moyo gima na konika ni tabu might not be the commissioners tabu are employees mag IBC karango in maniseneno ka one gets spokes one get department money go benichi communication yes. The IBC department no is dead even your defense mara IBC are from State House karango nyina lokaja ko mumule ngato do from Eldoret umule ni tab gimo mimulo to ngato no nema dwoko ma okata aja IBC angoma timore gi communication department in IBC why don't they come out also to communicate and that's why I'm saying nikata na information no go they are equally doing bad to themselves they need to be open mondo gikon gini mage gimo nego benete more but it is now in the open and koto wanyalo wacheka yes Star segole Jakomero gole cabinet is directly connected to State House koro ken inyalo wacho ne ka di wacho wach mogik ne oganda mabende bro dhi gombo kai wacho kamano ero ma koro nyiso ni kare kiko ganda wuogo oko dhi lingombo dukoso en ang'o matimore ki wacho ni mind inyalo nyiso ni nitiere wach moro ma is already predetermined kikwa team mistake no Jeff nodo we moko dhi wombolo na koni kat pora noyo anakoni dumara bicha puru mono mi the information yes. Those are some of the facts man would in place two sama wawe moko wombolo there must be a president in Kenya odi bedonga either speaker kawe mangatgi jalweni kawe mangatgi ngatu en nga kanye e serikal nikech iwe etinya mawene speaker kata kanga ni onge to deputy ne jakawe kwa mara jolwenye makawe yes. So kikwa tim that mistake gimo mono watim wawachulu gigi adieri medio wowa okomono wachadieri mondo me gini kete maler moriere so far I can say ni Chebukati osetemo yes osetemo no nwanga rotten system mondo clean this system obed clean yes. It needs time but osetemo so far he also want to remain good for the two parties but the remaining good now somebody needs to remain good okay, the facts we have are too appealing to the public more loyal you remaining good yeah meaning the public trust on IBC koro setemana instead of pay you go there okura gine manyaka loke nyaka meye a Kenyan company kato meye manalolwe TV today they will be able to print these things toka okoloke to kare ena ona dite wadi ya dio bolo kode ka okoloke to the printing needs to be open to the media to the opposition and to the government the aim was to print 2 million more yes because I print 2 million more the loss of Tarakaniti kicheko today change an evidence kata ka wono the check Tarakaniti nige kuradi or kura meladoga and it was a newly created county so people didn't know much about it then pap makirongo dala ka dongo dongo dala machielo gidurai my approximate value of the job about 100,000 you can also some adi so but then the aim here need to wanyalo staff gikanye yes kamenya lo soyo mbologe no nebalo staffing yes kanye kage se calculate ginya lo staff ge there are remote parts in Rift Valley kundege mekwale kura and even you some the number more than the registered voters to neke nyo geriek emomi register benyaga be clean nyo geriek ge kawo nyithindo kora kama jogla saboro nyo ka okura Mana saboro maige por kora mapaga bo nyo ka okura the method na people nika the other time and put on way na manege passport ya loka okura na muko ni jagla saboro kwenye kwa passport we jike and jagla saboro go a central ka inyo neke passport stay na manya thine somo any school in central ask and confirm kadonge nyo mege IDs and yogi ka okura those are the things man not clean mwa uweka
Nige nyithindo gi samoro saa go kura cha gibiro bedo dala. They will not be there. Samoro nyokaw nyathi jaluo moro nyathi Muluya mo. They will not be there. But gima gidwaro is to create an avenue through NSIS. Mondo ngere ni jokura te gi 19 million. So cut also 3 million. So in Jeff's mind and my mind and somebody else's mind had been brainwashed to believe ni kura te gi 19 million. Kura pogo gi 19. Yeah. Kura te nyaka sani eri kaka inosuto mabino sebiri IBC paro ni ode wibeda di 15 million. Mako kalo kanyo to 4 million onge. Mako jo mose pok. Okara gizo. Moko ngima to gi onge. Moko bonwore. Ni neno the other time kanya Raila rwako nyinge, Raila uwuok Raila di. Raila mi achiel. Ditemi mari Jeff kawuono. Armane omeneno ka nigi golo system moro mane ioro through simocha. Yes. Tibi nyaoro namba chama duog ni erganya. It is no longer there. Dike kani ioro to giduogo kelo suta uchiel. Erokamano nyake. Agoni erokamano kuom biro achiel kachiel e studio odiochieng' makawuono mondo mi warang weche gi eki. Magi eki gin weche mapod wabiro dhi nyime kod wuoye nyaka chop sama oganda wadhi e yiero e pacho kaendi, mano yiero mar dwe mar aboro. Gima osuto wach maduong' en ni wuok oko mondo mi ogo ombulu. Kik ng'ato kata bed kod to kata luoro moro amora ni ka dipo ni koro kambi mar Dubai ni rimo yudo tender mar loso ballot papers to dhi bedo kod luoro moro amora. Wacho ni nyaka owuok oko oganda duto mondo mi waling ombulu. Nyaku ling ombulu. Yes. Gigi weneu the technocrats. Yes. Raila ngegi. Wangegi. Jeff ngegi ka koro ja media ni. Ubro lero wabro neno kama nyalo konyo. To ni leo gombuchi nikech koro Nyombe Abdurai kiango still wabro bedo ka president. To jomoko bende wacho ni gin vote apathy ne jo independent ka ok awinjo wach moro 6 piece zigzag. 6 piece on the way uwe. Nikech tamuwe 6 piece. Uwe 6 piece mane. You say accommodate Ford Kenya. You say accommodate jo Kalonzo Gilwa namo. Jo Wiper. You say accommodate. Koro 6 piece ni 6 piece mar Wiper. And 6 piece mar Ford Kenya gozo mar mane. Wawe uwe watch 6 piece. Wawe ubedo greedy. Wakongwa leng. Wadich gingata di. Jakom nike ngamo yelo Luland en jaluo. We want a 6 piece in Luland. Ko yero nyango neno wadu kata kasi ndi kata ngoni. Kata yere magi party maonge. Erokamano ken. Agone erokamano duong' ahinya kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar chopo e tim malolwe kwachak waluongi ageno ni biro yudo thuolo mondo mi duogi mondo mi wawach weche madhi nyime koni kod kocha. Weche mag independent candidates bende wabiro wuoye chieng' moro kodi. Wang'eni to gintiere kod okenge maromo nade to moloyo gweng'wa mag Luo Nyanza. I'm ready. Wacho ni wadwa check kura. Verification ne osiru. Kon jio check kura. Podo nyalo time at the headquarters of the constituency. Podo nyalo time headquarters mar constituency. Yes. To nitira system mabende kami. Yes. Ti check where you are. Online. As you are within the system. Pero kabla nyakeno. Wabro ndike na ngano piny kanyero mondo rangi kabende ndikori kaka jagombulu mondo koche podo mar aboro. Kikibedi kod achiedh nade iwuok oko mondo milingo mbuchi. Jafulomba kaka bukelo TV kukumarwacha.